Migori. Rowere man kod lony mag tije lwedo to onge goboke moyiedhi mag tijego ne jowuok oko madhi penjo penj e kar tiegruok mar Kenya Coast National Polytechnic Mombasa mar yudo obok moyiedhi manyiso ni gin gi lony e tijego. Maeri en bang' piny owacho chako chenro mar Recognition of Prior Learning RPL mageto siro jogo mosebedo ka rem yudo orage kata thuolo mag tije e kembe mopogore opogore nimar gionge kod obok manyiso lony margi e tijego magipuonjore kuom funde mamoko. Moko kuom rowere mane waloso godo koni chenro makamano koro biro miyogi thuolo mar oro kwayo mag tije magisomo e kembe mo ogore kaachiel kod orage ma ichiwo ne jogo man koda lony e tije makamago. Lakini sikuwa na certificate, lakini nilipopata uhamasisho kuhusu RPL program nikajiunga Kenya Coast National Polytechnic, na sahii kama mnavyoniona niko kwa mtihani ambao baada ya huu mtihani nitakuwa napewa cheti changu cha certificate in arc welding. Hichi cheti kitanisaidia kule mbele hata kupata kazi ughaibuni ama kutambulika na mimi kama ni engineer ama ni welder. Changamoto nyingi sana kwa sababu kuna kazi nyingi zinatokea, na kazi zikitokea watu wanataka mafundi wenye vyeti, na kama hauna cheti ni ngumu kupata kazi. Sasa inabidi unabaki pale pale kwa jua kali, naendelea tu na kazi hiyo. Ni changamoto yangu kubwa ni kuwa sina vyeti vya hiyo kazi. Sasa napata kazi mahali, lakini tukielewana mambo ya payment na nini, kazi inafanyishwa majaribio, naonekana niko sawa kila kitu, lakini tukifikia kwenye ma payment mtu anakuambia sasa siwezi kukulipa pesa nyingi kwa sababu wewe huna vyeti. Sasa nikasikia hii program kama imeanza hapa Kenya Coast National Polytechnic kwamba kuna program hiyo, ndo na mimi nikaja nikajiunga. Fundi wa stima bila cheti kwa muda mrefu sana, angalau karibu miaka 10 hivi. Lakini hivi karibuni nilitaka kusajili kampuni yangu. So nilipotupa barua kwa ajili ya usajili wa kampuni katika idara ya Electrical Board, wakaniambia ile cheti nilikuwa nayo haiwezi kufaa kwa hii shughuli. Kwa hivyo nitafute cheti cha electrical ndio niweze kusajili kampuni yangu. So mradi huu ulipo